Kawasuoda to wayudo ni pichni kod tipo manomaki kinde ng'anyo mar rowere ma tarik 20 dwe mar auchiel 2024 oyango jal moro miparo ni ema nonego rawera Rex Masai apaya ma Mama Ngina e boma ma Nairobi. E kinde winjo bura makamano e doho kawuono, apisa mar IPOA Joshua Mutua onyiso doho ni ne onono pichni 36 kod tipo 2 mitudo kod gima notimore e thuolo manonege Rex Masai. Simfros Okinda nigi ler mathoth ewi wachno. Nonro wi nek mar Rex Masai manonegi ng'anyo mag Gen Z higa mar 2024 nodhi nyime kawuono. Jalony nono picha Joshua Mutua ma en apisa e duol manono timbe obila IPOA nopedho picha mar jal miparo ni en apisa mar obila mitudo kod nek mar Rex Kanyike Masai e chuny ng'anyo manobagi kod rowere mag Gen Z higa mar 2024 mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higano. E neno mare e okang' ka okang' Mutua nopedho pichni maromo 18 kod tipo 2 kamonywako mago mag CCTV mano wuothe gi kolera achiel kachiel joma ni pichano kod kuma nogogie. Yes, on the left side of the cheek there is a pimple. Okay. What is the color of the pimple? It's black. Tipogo nonyiso dichuo moro morwako gudu, sati marambulu kod bangli mani kod rangi mag bendera ma Kenya, komako gige tudruok mitiyo godo gi obila kod rungu mitiyo godo e keyo jong'anyo. He's wearing a bracelet with the Kenyan flag colors. Okay. And on the left, he's wearing a bracelet written IZOO. I-Z-O-O. Okay. Tipo mag CCTV manokawo bengi mar Absa manitira pa Mama Ngina nyiso gimano timre thuolo mar kind saa 12:30 odhiambo nyaka saa 2 otieno odiechieng' manochiele Rex gi risasi manochuo nege gik mamedo neno ewi jal manonego Rex. In the CCTV footage? Yes, a firearm. Firearm. Firing in the direction which the crowd was running. What about the other hand? Please, you can press play. He's holding a baton. Kata kamano, e kinde mane dwa dho achich kod okine mag Rex, tipo manonyisi kod ler manochiwe wi pichnigo nokwedi. Mutua oyango ni jal manone pichago, e jalo nogo manone tipo manoting'o pichni mag ng'anyo, mabende ne nyiso obila kata mogolo gige manotigo de dino apaya. Pichni manotang' e doho, gin mago mawachore ni nyiso apisa Murungaru. Joneno mamoko igeno ni biro chiwo neno mar odiechieng' mar Tich Ang'wen jumani. Simfros Okinda, Ramogi TV.